wawinja ne pach Easter Achieng jalonyeche mag telo ka entiere kaunti ma Kisumu kapoko winjo pach Josiaya. Easter ka entiere kaunti ma Kisumu winjo kae kaka Odeyo Widi kachiel kod Tom Nduku ma antiere gode studio ka uloso. In kaka jalonye weche mag telo, in korka kodi paro ni ng'anyo ma kamae nyalo bedo ni kweth mapingo piny owacho ema nyalo bedo ni ne ochwalo mach mobedo kaka ne wanene odiochieng' manyoro ma gik mopogore opogore. Rapar nolokore moko bedo rapar, no bedo ng'anyo mikethe mwandu kachiel kod ngima bende nolal. Poda bonuoyo ng'anyo ka ng'anyo wambe wasitimo ng'anyo kata Kisumo kae. Nyaka ing'e ni sama dhi timo ng'anyo tiere nyaka kaunta mabo miyo kata gik midwa timogo ok bi timore kaka nego gidhiyo nikech tie jok moko dwa ni chop kumidwa chopi. To mane egin iyudo ni kech nosi wach ni jok moko be nosi wacho kata lela ni onge ng'ama watimo ma kata kidwa chopo kacha wabotama mondo chop kumudwa chopeno. Koro mane mwawacho ni katiba owacho maler on the issues of the freedom of expression. To ok nyal be ni kata piny wa kae kata Oganda kae nitie jok moko ma kae dwa timo expression mondo ichop kamoro to nitie jok moko ma bo tiyo gi ang'enge gi jingo mondo kik itim gima idwa timo no gi kwe. So gima wacho kama ni kik wachak bedo ni kata duond jopiny kaka Mr. Widi wacho no ni ntiere gima ichako ket kae gi balkanization ma ichako wacho ni jokae chal kama ni jokae chal kama. So gima wacho ni wang'eyo kendo historically wawacho ni gimomiyo ji dhi nyime gi ng'anyo en nikech gisineno ka wawacho ni jopiny Luo osehinyore kabisa. To duondgi nodin mag ng'anyo ni ema nogologi oko ka giwacho gik ma gidwaro. Na kata sani ntiere jok ma wacho ma kata sani pod wayudo kata jok moko pod inego nyaka iwito nyaka yala nyaka sani nikech duondgi no. Koro ka ranyis nosiket ni nyaka iwuogi mondo korki losi mondo korka giki bedo dhi mbele. Egin jok moko bende wacho ni wambe koro waparie ni kama notiyo ni jogi. Wambende magi otinwa kuonde mwantiere nikech gin magi ng'ek mwawache diyogie. Awacho kama nikech sami wacho ni sani nyoro rawera moro manonyuol osiptal ok nyal chulo kata sha mondo wuogo osiptal manyaka ne wachokne nikech pesa onge mage mamiyo ji wuok nikech en rawera onyuol en gi nyathi matin nyathi mayom to onge kaka onyalo wuok osiptal koro nyaka wachokne mondo korko wuog e osiptal. Ng'ama chal kamano kata ka ng'ato koro ng'ise ni dhi mondo iwuoye weche gi kuonde gi jok moko gibo wuok mondo giwuo nikech samoro ko wigi dwa chopo kumondo gichope no vikwazo biketo ni mok inyal chopo kata loso but ng'ando ni ng'eny. An awuon tie jok moko mang'eyo ni nyalo chopo duondwa kuma intiere to gimak kata simbi koro ibo loso kanye. Mane gin ji donjo kuonde gi nikech mae e space ma ging'eyo ni kanyo ema ka giwuok to ibo nengi to duondgi bo winji. Kara giket kuonde ma kata ka idwa wuoyo to ikelo oganda mopogre opogre gi jok mantiere piny. To ok wanyal bedo ni kata sami dwa wuok to jok ma ing'eyo ni chiegni gi sirkal buogo ji ma giloso ji giloso marach e mtandao to kiny ne ineno gi ka gichung' bath ng'at ma nego beni puodhi to nego beni miyo arita mamalo. Koro gik machal kamano ema miyo pod wadok kuno ma waduoke gi to gin inyalo gol ka warango ratiro mar dhano. Warango gima gidwaro, gima giwacho, nyithindo maonge skul, maonge kata kaka nyalo yudo pesa magidhigo e skul, rawera manonyuol nyoro maonge kaka nyalo chulo osiptal, kata chiemo maonge e ute kuma ji nitiere. Mago e gin ji pod bo dhi ng'anyo ka ng'ato kobet moketo gik moko manyalo konyo ji mondo winjgi gi ratirgi ka dhano ma ok wit ngimani. Ka ng'ama goyi mafuonde gi nyaka rum nikech en mane kede oparo ni kako nyalo loso kodi.